Ka wadwaro a responsible police force, nyaka wabed gi miluongo ni responsible citizenry. For example, an ok a support kata running from the police. Police koseng'isi ni chung', to chung'. To ka wan kod citizenry ma bende ok responsible, wabro end up gi police force ma bende chal marogo. Ok wanyal blame one side to wa support one side. Police kochungi ni in gi mtoka to gitimo lwetgi kama ni chungi chungi mondo ing'e gima police dwaro. Mondo force no obed applied ga, ng'at cha ma mostly chako ga. Ng'ama oting'o bunde ok chak timo tiyo gi force most of the time. Ong'e ni en gi power ma onya tagoyi gi bunde. Lakini sama koro ichako kelo rori gi police seche ma police ochungi, koro mano ema koro kelo problem. Koro for us to even wacho wach mag extrajudicial killing, police abduction, excess use of force mar police ma police tiyogo, nyaka wabed ni wan bende citizens mabedo policed ma police tiyogo ma wan e bwo chik, nyaka waluor chikno. To kapo ni ok waluoro chikno, to wabro end up gi a very rogue police. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi wamake gi ka. Bende Kennedy Ondiek bende nosedonjo e studio.